giornwa report no 116. Koro ntiere gik mang'eny. Gimoro bobiro ka ni online sexual exploitation. Sani endi nyithindo matin Kenya ka 80% of nyithindo gitiyo gi simu. Gitiyo gi simu kuom somo. To iye ka nitiere jomoko be makoro nyalo ng'iyo gik marach ma oronegi gik moko. Ng'ato wuonde ni orna picha nika kionge law, orna picha machal kama, to jogi wuondo gipo mana ni nyathini olal. Sana gini endi e schools mag high school iyudo ka jowuondo nyiri matindo to giluwagi to gitero gi kamoro. Koro mago gik maki kaponi neno ng'ata matimo, kendo watimo education. Tie buk moro manyocha a launch miluongo ni Safe Online mar nyithindo. Bugni endi en kata in soft copy aboro nugo jopiny onego parents onego puonj nyithindo kaka ginyalo protect themselves online kagi mondo kik ji obi owuondgi ni erorna gini to ipo mana ka nyathi olal. Koro magi pod iluongo mana ni abuse ng'eny. Ok alafu nitie mar school be kik wiwa wilgo ka japuonj timo punishment mar nyathi. Wakwayo ni samitimo punishment cha to kik itim gimoro manyalo hinyo nyathi e school, nikech mano be kitimo to itimo gimiluongo ni abuse mar nyathi. Iwacho no hinyo nyathi e dende, onya hinyo bende obwongo mar nyathi, ma nyathi samoro ok nyalo bedo gi paro makare. Mano ka wawinjo to japuonj ibo maki kendo japuonj be bobet responsible. Koro nitie report mane watimo 2019 miluongo ni child survey mar child abuse. To wayudo ni 50% nus mag nyithindo e Kenya ka somehow gisedhi through abuse ni. Omiyo sani gima watimo ni watemo reduce, watiyo gi community workers, faith-based organizations, leaders, everybody wadwani wati together mondo wa reduce gimiluongo ni child abuse, and mano is in our national plan of action. Tiyo together coordinating jok mananyisigi mondo wa reduce, kendo nitie commitment ma wasetimo ne the whole world, gimori luongo ni Bogota commitments. Sane wadhi e conference moro ni Bogota last year ka wawacho ni Kenya ka okwado winjo ni wach abuse timre. Omiyo sani watimo watiyo ne mondo wa reduce wach abuse. Erokamano ahinya. Anya duogo iri mondo mi ka ng'iduoko penjo gi ang'imiya wach mari mogik bende kantiere kar kae. Ruth Athio Chieng' wacho kama e penj na